wayote osekete budget mamoko oselandi. Achiel kuom gik mana the benefit kuom gigi en TTI ma Suna West. Ma apart from pesa mancha seketo million apar mag CDF, serikal nosi release na kendo million 20 to kende budget masani oket million 49. Nyiso ni en gima koro bro rumo. Machiele TTI kanyo noselandi hostel mar students. Ma ka urumo ni kiyawe to student moko ok gite to moko nyalo chako dak e ang'owa within the TTI. Area machiel piny oyie kanyo last week, I think this week, no chako landi affordable housing. Ingeni headquarter ma Suna West no dhi ogere chuny piny kamilo ni piny oyie kama jodong Suna te no yiere ni odhi obedi koro pok no bedo developed. So as leaders wan manyak wa develop koro udi go be sani no selandi broger no affordable housing at piny oyie. Wan gi level 4 hospital mane wakwayo kamoro Nyamaraga, it is just ena piny oyie kanyo. Bende no sekono ni contractor mabiro gero hostel being ni koro student dhi bedo kanyo mang'eny enema odhi tiyo gi pesa ne no to improve nwa Nyamaraga hospital obede level 4 but as well ntie kwayo mane wakwayo jo Safaricom Foundation manyicha gisedwoko waka giyiene gidegero na theater e osibtandano. Serikal be dhilando sani chiro maduong' ma piny oyie no lande to tungni rochni moko no bede but sani kore dhiland chiro maduong' piny oyie. Yo mose thago jo Suna West miluongo ni Kababu Kababu Bondo piny oyie adera modhi nyako tho no mi pesa e budget committee ane kata sani awuok ne wan ko budget committee nyako tieno sa ariyo tieno sani ba kata dhi kanyo wan kanyo for 10 good days ka waloso budget aneno ko ketne pesa. That's a big achievement for me kaka ja mbunge ma Suna West. Ntie daraja ma tudo Jua Kali to Giombo oketne pesa. Mano tudo Suna East gi Suna West. Yes, gin dareche ariyo. Achiel nitie matudo Jua Kali to Gombo Hospital to nitie achiel miluongo ni bypass. Madhi wuok kamoro ni Kakrao, odhi paw Nyuka, to biro nyaka Nyangubo, okalo mochako tudo C13. Okoketne pesa mang'eny but omiye gi miluongo ni budget line. En gima sechako kedo ne nyaka kane an meya nikech yorno kia Uruba side na lose modonje i aora. Koro daraja emene onge to koro serikal national government koro kawe. Kiwe mano watemo mondo Migori TTC bo seket oketne kanyo million 100 million 20 midhi walgo tado manyachon ma ok dwar sani Abistos idhi gol to million 80 idhi gergo gi miluongo ni lecture halls. So mago achievement maduong' ahinya mana dwaro ni ma wagone go Nyasaye erokamano. Kwayo mana kwayo to bang'e ni bro dwoka en mar e dier Migori tir. Parking and tabu. Kendo the county government ma Migori harash ji kabisa nikech kipak ni to ng'ato sebiro dwaro oset go tiend gachi dwaro 5,000 to kama designated area mi pake to onge. So na timo proposal moro ni the drainage mantiere chuny town olor wigi koro geche nyalo tiyo gi wigi go kaka parking. Ok odwar pesa mang'eny. An gi geno ni through Kena wabro yudo pesa ni bendo tim. Then tie chiro ma national government osegero e constituency na maduong' kabisa iluongo ni Marindi Market. Oting'o eno chiro maduong' mogik e Migori County. National government ogere ge pesa mang'eny kabisa. To ne pokorumo. Embe design mokwongo no koketo stalls and then gi around it yo moluore no ben chuodho. Embe wadwaro mondo wakwa serikal mondo med pesa mondo tiek chiro no ma yo maluore ma stall beger ke jo ala osesandore en higni ka ji usa moko uso koni kako chwe ji sandre koni koro mano ben chakwae mondo mi kaber ne wa tudre gi county government because chiro gero gi national government to gikone ni the end user and the county government mondo mine gitieke to gi hand over mano promise no bro ande over. That's a big achievement. Yo moro maben chakwae pesa bilo ni Uruba Kababu Road otudo Uruba to tudo e C13 embe aneno koketne pesa moro matin. Kora wacho ni so far one kaka jo Suna West
wadhi maber. Machielo ne wakwayo wach sewerage system. Nidhi dwar miduogo gimoro pacho. Sewerage system, Migori onge sewerage system. Naneno ka some money oketi ma idwa ng'iego wach yore issues mag sewerage e Migori. Ma mano bro bedo big achievement maduong' kabisa ne jo Migori. Koro wan sani wawacho ni watemo manyo. Ang'o ma tich jatelo en ang'o? Tich jatelo en mobilize resources ne joge, to keto influence gik mabeyo ne joge, kawo jogi bende kawo pachgi, chik go kamoro. Koro sani wan gima wawacho maduong' en dongruok. Joluo osedok chien Victor. Wasecholo suru, asebede budget committee koro ma chako adhi chako matadi anatieko adhi chako the 4th year. Yes. Budget mokwongo ne watiyo ne mana jomoko. Kane ng'iyo pes barabara ne dhi mana region achiel, pes hospital, pes pi, onge gima ne timo mo. Wan nitie kata project mane temo miketi to pesa ok miye. Iluongo ni exchequer release, ok oro madonji. Ok gol pesa. Koro sani kech wan gi jowa iye kacha, to goodwill from executive benitiere. Wan gi geno ni jowa bro yudo gik moko. Omiyo nakwayo jotelo te ni kisecho ne jogi ok nyieri, especially kisecho ma ong'ie gima oteri to ok nyieri. Koro miyo wan to wabro kulore piny mondo jowa oyud gik ma ginyalo. Kech koro sani kaka Migori mioro yo mosethago ji ma Masara nyaka mioro oketne pesa. Yo Masori nyaka gol Masara nyaka kamoro ni agolo moko. Oketne pesa. Actually contractor no sedok e ground. Wan kaka jo Migori, especially jo Nyatike, those are mago yore ma very critical. Gine magi yao piny. To kendo sani mioro kacha eno ka paya cha idhi losi, chiro bidhi ger kanyo, the same timore Suri, bro timore kamoni got Kachola. Ma meli mabro wuok ga Kisumu to dhi Homa Bay, to dhi Mbita, to biro Suri, to biro nyaka Mioro. Mano dhi open up ohala gi wuoth. Tije bo dhi create ne jowa nikech in the process otende ibro ger, kuonde nindo, geche bro dhi kanyo ma omo gik moko go. Tije bro bedo created moro ma naturally ne jowa. To living standard be bro dhi malo nikech kanye dhi Mioro kotieli Probox chala koro Mira, to koro kolosi yo, to koro nyalo wuotho in a decent, a dignified way. Omiyo naparo ni magi duto gik mabeyo. Ka dhi a general kaka joluo, sani ng'eni Jaramogi Oginga hospital en hospital mano kwongo ne kata hospital man Eldoret. Yes. Ng'eni no kwongo ne. Yor gedo mare. Yes, kata standard. Yes. Yes. To yudo ni ma Eldoret no dhi moketi level 6 chon. Makoro wala uthieth kono nikech political stand mane wakawo. Sani no sebedo gazetted. Obedo level 6 hospital. Gima gino dhi timo kaka oganda. Okonyo Kisumu County. Kisumu County was nyetiyo gi $300,000 to $400,000 rang hospital no. Sani ng'eni mano kuro pesa modok ne jo Kisumu. Koro ginyalo tiyo gi pesa ne osiptende mamoko, level 4s mamoko, yes. Mane sub counties mamoko. Koro pesa bro treasury ka ran osiptanja mana kaka Eldoret bedo ran, kaka Kenyatta bedo ran, kaka KUTC kamano, obogulo gi doctors mabeyo, ibro puonje jowa. Koro tuoche mathago jowa, kansa, ang'ogi nigi, koro ibro thiedhe kacha nikech koro pesa nitiere. Mano en achievement maduong' ne wan. Kech koro Kisumu, jowa manyo dhi Kisumu, manyo dhi Eldoret, yes. Referral, ne gin ji mang'eny kabisa. To bing ni kacha koro ok dhoggi, iyudo ka koro jomoko ne sandore, to kendo kacha ne congested. To ka koro wabro yudo karwa, ma wambe ji bro biro ka kuonde moko, ka biro Kisumu. Manyiso ni ekonomi makanyo bro dhi mbele. So an gik mago king'iyo, kiwe kata opportunity mag jobs ne individual. To gigi gin gik makata wawuok e sirikande ni to Kisumu pod bro dong level 6 no. Pius Mogerka pod bro dong, yore molosi pod bro dong. To benda na wacho, why do we form ang'omi waloso parties mondo wayud power to wa control resources. Ka wanyalo control to wan gi power no, ng'eni resource e power. Kinyalo kete ma jo yud gik moko, then ang'omo kendo chakwa paro. Irrespective of the way miyudego. It doesn't matter. Kata kiyude through handshake? It doesn't matter. Omano gimoko chuno.
power jokano mayo presidency to wan koro wayudo yu makoro walonjogo to wari yude manike riwruok mar oganda by the way gin de jo oganda mag Luo boko riwore bang' Raila Amolo Odinga bang' mado manyong jotelo ng'eny dak manygi jotelo man gi parties gi ng'eny ka dak manygi to jok madwaro power gi te ong'eyo ni jok ma jo oganda mar Luo onagi nitiere tok Raila Amolo Odinga kaka jatendgi koro kidhiye tineno joji bang'e ok nyalo bang'i bende ok nyal manyi ka onge ji bang'i kech Raila Amolo Odinga en jatelo man gi joluo en gi jo Kisii en gi jo Luya en gi jo Coast en gi jo Kamba en gi jo Kikuyu moko ang'e jo Kikuyu ma obelieve oyie ni Raila e jatendgi to wan gi Oriagi to Masai kaa to en go kata Ilang'o en gi joge moko koro nitie joma luwe ineno koro nyaka bende kanyo wawene jatendwa ng'owa kore gimogo mbaka to kata ka koro kimor ga ahinya timanyo kaka ikwepo to go kode mbaka to ji dhi mbele nikech at the end of the day wan street mondo wayud haki ne jowa wadhi go ombulu mondo wayud haki ne jowa to haki kare nang'o ok achiel kuomgi nyoro antiere mana studio Kabati TV achiel kuom jaluo moro nyowacho ni joluo sandore ni koro kone wadhi street ni sani wadhi this broad based government ni gima tine mechiemo hapenji koga TTI pinyo yie gima tin mage mechiemo kich jibro gero landi pinyo yie bro yudo pesa barabara ibro ger madhi pinyo yie jibro winjo maber hospitali ibro losi ji thiedore maber doge kamano jibro yawo dukni donge mano donge japiny modhier cha yudo opportunity mar yudo pesa ne koso dwa ni kaw pesa to poge barabara Kisumu to joluo dhi kawo gima nyalo miyowa en koro rech ok nyal towe nam ka ng'ato dhi lupo en gi kama odhi use rechne en gi yo ma rechne nyalo chopo gi factory ka ng'ato nigi mwandu ma jo ohala onyalo gole Kisumu motere Miuru koko thagore ng'ato nyalo amiuru machop Migori e yo maber nyithindo nyalo somo e gwengewa mokolaw somo wanyalo yudo thieth makare e gwengewa mane gimitieko godhier dhier ok bitieki apenjo joma koro pingo ni ere kaka gito ne gidwaro ni jaluo tiek dhier kuom option ma jaluo nego bed san nene mane emi benjo ema pinjo ni option ma jaluo ne en mane kech kata ka wadagi kata ka gionge no ng'ani ile no njalo jagotni kano joko nyalo tiya moko kelonwa kata mana dongruok to beke no dhi mutieki to an monyalo kelo go wakaw ngech wambe jowa sola no ushuru to mar ariyo barabara be joma wacho no dhi street ok wono dhi street kendo sani ang'o modhi ne street abduction sani e agenda parka notam William Ruto pesa onge kuom jopiny pesa economy ema koro idwa kel ngene ko ga TTI pinyo yie donge sani kata kawuono ni ka inge ng'ato kono go picha nyithindo 20 kata 30 tiyo dogo ket pesa ofuko gi godhiambo maka gino de onge kanyo bende gin mana tiri miche gi to pesa no ok donji ng'ama supply kuoyo ng'ama supply simiti ng'ama supply chuma ng'ama tero maram miyo moro nitiere matedo nyuka masani en saa 4 dhi chako nyuko ire yini job no bedo created ne mamano watchman nitiere monde kanyo merito leisure site dogo pesa chakete ofuko ne samedi chak ger hostel teger affordable housing to TTI idhi to hospital idhi ipani jedima idhi mi dongruok kanyo to mar ariyo kata be wani street no adhi na loro daraja ma Migori to sirkal to ne tietia yuri gite tera kuonde moko wanto wagaga koko sani gimwago ni koko onge wanyalo bedo gi William Ruto to wakwere ni karach to nyako winji kaka sani wach tiang donge soni no mi kambe mag tiang no mi private investor ana support man nango ere kaka jaluo ma japur wang ne meu kotero tiang soni mar serikal to dweche 3 dweche 4 poko chule jatiti ko dweche 2 dweche 3 poko chule ere kaka dhi meu to kwa kao soni sugar ni to miyo ng'ato in one condition ni lokosi ni ok gere mall bok gere landi bok lok tedi gima chielo obedo puoth jotiang to ng'ani uso tiange
ng'ani wapuro tiang' titere kambi to jomachielo osechuli to ng'ama otero tiang' ni puonjo nyithinde onyalo yawo duka ne godhiambo ogone dende mos odhi hotel moro jacham chips chamo ng'ama madho kok madho to ng'ama be dwa bilo gik makech dende ol be bilo kanyo wuon bao yudo pesa wuon soda yudo pesa kamano tich kamano pesa circulate area mane ma igero go piny piny ok nyager ni bede stadium Kasarani koro igero piny nitiere factors ma gero economy en kelo pesa mane onge ikelo kamoro to luorore koro ji yude yes that's how wadwaro ni devolution to work mago gik mane owinjore gi William Ruto wadwaro ni japiny koter pesa kaunti ma Migori kaunti ma Siaya kaunti ma Homa Bay kaunti ma Kisumu pesa tiyo waneno value mar pesa mutiyo yes waneno ECD maber waneno hospital moro health center dispensary moger maber barabara moro mane onge mopo pi itero ne jopiny then gik moko timore stadium moko mathindo ma ji goyo mpira ikelo gik miluongo ni polytechnic gi bedo improve ma ng'ato kowuoke to en ng'ama nyalo dhi chako tije owuon ok ni ji te manyo tich office bang'e gik modwaro notimore wadwaro ni parties obed strengthen party gin vehicles ma mimanyo go power ineno mago gik mane ji owinjore to wadwaro ni ngima mar piny odog piny ma ok ni cost mar gima dhi malo doge kamano magi gik makoro nyaka losi to dwaro niya equitable distribution of resources ma mano waneno donge mano ten agenda ka waseyudo kech gigi bok nya tim gi overnight itimo gi over period of time koro e budget ni wang'iyo ni to timo nwang'o nikech ma dhi bedo budget mokwongo mar Mheshimiwa John Mbadi yes. Kwa mi thuolo koso nang'o nyaka wamiye thuolo maromo nade no wadhi neno how much time ineno time ok wanya keto gimoro achiel ni Mbadi ok kawo pesa ofuko ne hapana en pesa michoko kuom jopiny to factors nitiere mang'eny nitie gope manyaka chul kaka Kenya nigi shida ni wachulo bilion achiel 1.3 billion ma wachulo kuom mano mana interest kende mano trillion actually ma wachulo kuom interest mar gope ma wasebedogo en pesa maduong' kabisa king'iye budget ochiegni ka almost nus mar budget wa mano pesa manyaka chul koro jite ing'eni sanie ka yo maka babucho chako gerore jok mane area no bo chako chulo usuru mayot kech gineno gima oshuti gitimo nade timo kamano makimana kanyo Mheshimiwa waduogo iri bang' kinde mano kende sario kalo gide kario kende maro kinyi wayudo weche manyien yo machuok kod Vincent Otieno kokale Ramogi FM kar chunje luo oyawre nyakoro Mogajwang kendo machiegni nyinga Vincent Otieno. Gavana ma kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B seyo mokalo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka oluwore kod dhok mane Gachagua otiyogo kama bende nowacho ni yiero ma higa 2027 ibiro kwal kendo jatend piny William Ruto biro dok e apisi e ataro mar chik. Bi wacho ni weche Gachagua go rach mokalo makaber onego bed ni kod ikawo ne okang' ma oger mar chik bang' ka osetiek timone nonro. Weche moko nyakoro mogi en ni johand Aswekra e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e weche mag omenda. Chenro bende ne osir gi riwruok moro mochung' ne weche mag omenda. Riwruogno ma otisi ni Demula kane oloso e boma ma Siaya kinde chenro mar tiegruok ma kamano ma bende ne okelo kanyakla johala matindo mathoth. Jachung' e lo riwruok mar Demula no mano Patricia Nalianya ne owacho ni tiegruok ma kamano nyokel mondo mi koro johand Aswekra e gwenge makono obed kod riekni ma ginyalo tiyo godo mondo mi koro gita ohendni gi yo makare kendo giber gi riekni kutenore kod weche mag tayo pesa. Gi thuolo no bende piny owacho mamalo kokalo ka duol marango dongruok mag nam lolwe kata Lake Basin Development Authority bende chako chenro mar gero ohinga e bath aora nyando kod nam lolwe mondo mi koro konye geng'o oula mandalo duto osebedo ka muomore kendo chando jodak manyando. Giko weche manyien hayo machuok nyakwara mogi watudre ka oromo sa 3 thura boduogo ka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno.
Anno ka ote osichako chopo na studio ka mathoth ahinya mag penjo gi puonj gi pak ne Mheshimiwa Wood Suna West mabende an go kinyi makawuono nitie Wood Suna East moro ka ong'isa na mosi ka apa en member wadu Mheshimiwa Junet Mohamed ong'isa kanyo ni mosna ruaga no erokamano karwako mano leader of minority mano kagega no ng'e dholuo Junet ing'eni wachako go as a councillor nominated 2002 unelected obedo mayor na bedo mayor ne obede bunge ambe ani bunge koro sani en minority leader yes tamba di bedo governor wa Migori koro wachorore achora to ndalo dhi nugamuru fet noketo kanyachiel erokamano ahinya koro wacho ni ma sirikal manyaka oganda luo yiengre kuome kapok donjo e State House gi candidate otamwa to ka Nyasaye oseketo ng'ato to tiyo gi jatelo mantiere no mondo wagero ogandawa ya ok wanyal ketre ni wan wapinga nyaka chieng' nyaka wati mama ida nyicho wacho gimoro maber ni koth moro nyidho wayutilize nyidho no mondo mi oduma mwanyalo komo alot mwanyalo pidho watimre nade wapidhi kech kwa rito koth maduong' no to koko biro nyithindo be for the first time now wacho demonstration we mondo jiluo onyuole nyithindo maonge tiagas nyithindo mon mako ich chakre last year yini ka gidhi nyuol maonge tiagas nyithindo go bede nyithindo moko madonga ma tiagas ok othago gi for the first time wambe we ywak ni sakasa ywak dhi Nyanza odhi Kisumu Siaya odhi Homabay monege gi bunde odhi Migori Uruba na antinde Suna West na aseiko gi mondi liete mantiere Uruba nyithi kiye mantiere nikech oiny gi jomong'ol mabunde noketho tiendegi kata korgi kata ng'o nikech ne gimanyo hakia gi dhuro erokamano nyaka koro wapama to kara richo moko nitie sirikal ne Mheshimiwa kineno kama no kamarach to wacho praise and worship upaka wira kona kamisa yudo nyakoro tuma ni katho wira kamarach to bro kwero kaka anyo cha penjo niwicho ka penjo capitation mar pesa madhi schools ok inyal kawo japuonj to tieko dwe kapok or pesa school ti expect ni japuonj ni manage school yo makare mano donga penjo ok wadwar bende an kata gi bill ing'eyo maber ni chulo jomoko nyalo social protection bill yes siling 2,200 manyaka ne chak chule ka dola ne en siling 100 manyiso ni miyo gi $2 per month dongi nyaka sani ka be uchumi odhi malo pod en mana $2 no nyaka pesa ni nyaka churri to be nyaka chiwe ina dignify way mang'ani ong'eyo ni tarik 5 ayudo pesa koko timo go budget ne ok ni samoro itieko dweche 3 poko tere dweche 2 poko kele samoro dwe mar 1 mano donge wakoso wa sirikal erokamano mura no wach mar social protection bill nyocha winjo ki wuoye motegno ahinya bunge yes social protection bill aloke mondo waket ing'eni tiere mantiere sane ni in kano chak mi 2,000 timiye miye 2,000 mara amend wacho ni ya kane in gi nyathi kich Suna West CDF okawe opuonje makoro en japuonj koro wagoli e line nikech en gi nyathi manyalo konyi ikawo ng'ama chielo kane imiyo ji 2,400 kaka uchumi medo bedo moridore imedo nigo nikech kane en 2,000 sukari kane nyiewo siling 100 kochopo 150 onego bed ni sirikal ng'iyo ni sukari en 150 to ng'acha no wamiyo 2,000 koro nyaka mede kaluwore gi hali mar uchumi kaka dhi machielo ma bill no kendo dhi konyogo en niya oken haki mar ng'ato gola ng'ato ni in koro kwa winjire kodi no support masara kia kama nitie criterias mabeyo miluwo ma keto ng'ato mondo yud pesa mokwongo en higa mar ariyo en gi kaka ng'ato hali ne kako dak ineno ming'iyo gi jomoko mok josiasa to be kende en gima bedo reviewed ndalo ka ndalo ing'iye ndalo ka ndalo then pesa ni bende chule e yo mowinjore nikech koro budget ni komi pesa bang' dweche 3 no komi dweche 3 ni chiemo kanye to ni chiemo nang'o kata ka en gowi ole makori ol wadwa ni sami release msara mabe msach jogi ka en tarik 10 giyude
ka en tarik ka msara odeko tarik 13 ji te yude tok ni margi ni en miya badai hapana ni chiwe samo yudore na michiwe wada ni kata ka beto gine mokwongo chako kodgi pinje molony kwongo chako ga gi jog gi mok nyal nige jogi manyalo gini gi option en gi savings onyalo dhi olo kaw kata advance salary donge to jogi to onge go mamoro muti mimi osinge 2,000 kanya dhi e bank ni angeni bro na 2,000 miya 1,000 ka gibiro ka okor mara chai be ngade gionge gi those privileges yes erokamano ye kanyo be nyocha in gi paro moro mar biro kwayo national iluongo ni committee ma ine mar national administration gi security ni mondo chief bendo be trained yes nikech ang'o to chief gen jomolony dong gidhi Kenya School of Government kiditimi induction chon chief kanondiki titere training yes sani igni mang'eny chiefe ok tere training kosendiki timi senior chief moro kanyo ma be noko bedo trained ema timo ni induction to nitiere basic mar administrator ngeni background in administration public administration nitiere basics ma ng'ato nego ng'i nitiere sheria ma chief onego luw nitiere sheria ma chief ema implement katiba mineno constitution chief ema timre nade ema implemente to koro koko take through iyudo ka chief ne en japuonj or chief bang timo class 12 onge course machielo machako timo nade ochako dhi to koro idwa expect ni en judge chief bedo judge gibedo counselors gibedo lawyers gin gimoro amora chief en gimoro amora e gweng ng'ato gore gi chiege tirne in that need counseling Udo ng'ama gi lony manyalo cancel jogi manyalo cancel jogi jilaro lu dongi arbitrator kano kibedo train about arbitration wang ni bedo chief maber nang tek chief bedo judge oketo ng'ani wach mari then koro make a decision ni anto koro amua kaka chief ni kama mano dwaro litigation donge obede gi knowledge moro koro emomiyo ne wawacho niya gini choncha chiefe gi ne tin to sani chiefe gi ng'eny aya pinyo the devolved way gini koro kocho ni jogi te obi Kenya School of Government wanyalo kao kech time constraint gi resources inyalo kao Migori Teachers Training College tika uchife ma Migori dongi tika lecturers moa Kenya School of Government to gibedo kanyo ni kata weekend ka weekend gidhiga to gitrain chiefe wagi mondo mi services magi offer ne the public obed service motimore nade mowinjore gini bro konyo gik mokare achiel serikal bro tiyo gi pesa matin mar train chiefe gi to mar ariyo japiny bro yudo huduma maber mowinjore kuom ng'ama otimore nade mowinjore mane omiyo ne wasinjire we agreed ne wan gi consensus gi the PS mapani modalities ema girito mondo mi gino bed rolled out kamano kamano nyam e bunge kanyo be aneno kese bedo kichapni ahinya biro gi paro moro mane lieko ni police bende nyaka dhi mondo timne gi mental assessment gi mental check actually nyaka nyayiera an gi bills kora 4 abich actually the fifth one is coming an gi marriage act an gi National Police Service Commission amendment bill an gi social assistant amendment bill and machielo an gi bill mar NGCDF inyalo paro mane dwaro ni 2% oket migergo ok kata gik ma related gi kanisa inyalo gergo hall machielo bill na moro pani podeni dire kama dwaro ni wards pesa moro madhi e county cha ward ka ward obed gi allocation mare mar development ineno kaka wan gi CDF madhi e constituency moro ka moro makate pingo serikal kato kiping serikal to pesa madongruok to timre nade biro ne wadoro ni pesa ni bodhi e ward bro miyo MCAs wa bedo jomoko manyalo kosoa executive mar county nikech kata wango kosoa executive mar county to pesa ne madongruok ma jopiny ma e ward ne to pod timre nade donja mano bill ma asekete mochopo kamoro pod igweye left and center to bill mondo ochope parliament ok yot jatelo ingeni wan gi wajumbe 340 mane National Assembly you're aware of that kamoro kelo bill achiel kende to bill achiel kende owuonde ni kaka koro ikale ng'wech mokale mobeda sate to into a bill achiel mar serikal ema ka uchigni 1 year
kolon the manual processes almost 1 year. Koro parane mag sirkal ginedi to members ginedi, and then one gi ranking members mano chako chon musing the process ngato zetiko higa 4 terms 3 terms lawyer ben lawyer gima kamano temo wasetema an bende kaka nyako rutuma wasetema madhira ngwen mochopo mon tire kanyo and many others gik wasetemo flow of the house ero kamano okineni neno kagima gido wang'ore gi mori nikech jatend party mari ma Raila Odinga kwedo wach mar NGCDF ni kikibede lwetu ka jood bura otere e sirikal mar county to in kon machielo ibiro gi moro mar tero pesa bende ward ka ward mondo udongi tije dek legislation oversight gi representation kende. Let me ask you, Victor. Yes. NGCDF ok pesa county makatagoli yes. tok nyami county iduoke a national government and I sit in the budget committee. NGCDF allocation okay part of the county money and part of national government money. Makati goli inyalo loke nying mora mora to puro dok na national government. Mai penjani ya ni koroko kaw million 100 gi wiye mimi Suna West ka to duoke na ma national. Be Suna West bro yudo classrooms ma schools yudo masani agero grofa ngwen Oruba primary. Tagero grofa Sagero secondary. Tagero gorofa a school miluongo ni Masara secondary. Be magi brother Masara secondary sani digere administration block mar gorofa sani wagero lecture halls through NGCDF migoro teachers college lecture halls auchiel main gorofa be pesa ne iparo ni nyalo budgete madhi school miluongo ni Nyamunda madhi school manya chako ni Ndemra madhi Peter Masara primary madhi Giribe madhi Maweni girls schools mana chako kokele ni odoke national government to kata kotere county. Question mapenjo ni chakre ne chakel pese county adimu se chopone Suna West modhi e gweng ka gweng hapa ni jopiny winjo ni koro Kopanga oyudo Boya oyudo kamoro ni Arombe oyudo kamoro ni Nyaera oyudo kamoro ni chuny piny ni Kitaba genene Dago oyudo kamoro ni Omuomore oyudo kamoro ni Sorumina chuny piny kamilo ni Kotuga oyude. It's not easy jatelo. It's not easy. Kidwaro achievement mwase yudo en pesa CDF. En project nige impact kamora mora. An kaka mjumbe makoro sebedo 7-8 years as a MP. I know. Niti nyetindo Suna West musomo form 1 to form 4 gipe CDF. Sani gine university makotieko niti manotieko or the attachment japonj achako ponjo form 1 to form 4 first year to 4th year gipe CDF. Kawuono ni chairman gi committee mar CDF dhi kakrao TTI wa sponsor nyithindo 200 matimo technical courses to gi nyithindo 100 mawego technical university college ma gipe CDF to sani nitiere nyithindo mocha kupuonjore e TTS egene university marongo ma bedo hosted e Migori teacher gi pesa mar CDF. Maka waduoko pesa ni national government be nyalore asechako skunde 27 mane ongi completely ne ongi ochaki NGCDF Suna West police stations 4 police post auchiel asegero kadisi agero kadia 4 agero anti-stock theft offices mag chifi jatelo owachura wachadiri kikodoge afadhali awe bedo mjumbe to CDF to dong mar jopiny nikech gini en mar kawuono kiny gurucha nitie mier madino koneno jo secondary ka CDF de onge paro moro nitie ni CDF nitiyogo kaka un jo siasa mar manyo godo gimolo ni political capital kata mileage. It doesn't matter. Number 1 yaka kungi yiri koka magi obed benefits gi ikungi yiri ano yera ka onge CDF to nagolo mjumbe manigi CDF ni wachne. Yes. 2017 nokan mbunge. Actually nokan kata councillor. Na andraia. Ni andraia. Idonjo gi independent. To nagolo mjumbe manigi CDF. So manyiso ni bedo gi CDF ni ok mi yiri
mana kitiyo kode yo makare ma jopiny odhibitisha. Okay. Nitiere MPs mang'eny mane nigi CDF ni to pod jopiny otimore nade owegi. Koso koro en mana kaka ng'ama tedo ma omi ring'o jokata gikwongo gichame ka VIP pok ochamo. Chiemo ma president dhi chamo jatedo kwongo chame ka pok ochamo. So the truth of the matter is the fringe benefits mag bedo office miyo inyalo access gik ma kore wacho gi to mano ok nyis ni gini rach. Kwani wajumbe gi gin jochiende donge gin jok ma jopinye moyiero kare ere tabu koponi ginyalo access yo mar konyo japiny kare japiny ni yieri ni mondo dhi konye nade. Telo en mobilize resources kaka inyalo konyo godo jou kamano mana adira mantiere. Stima nitiere matero gi CDF. Piny oyie stima matero mano CDF. Piny Kitbull mano pesa CDF. Kamoro ni Nyamomi school. No amacha to through kera. Nitie kuonde beach matere wachulo pesa iluongo ni matching fund. Makigolo siling achiel to rerek be golo achiel. Kigolo ariyo kamano. Motero nikech NGCDF. Nitiere jopuonj makawuono gi national examiners mano bedo sponsored gi NGCDF Suna West nikech ne wan chien e weche mag somo. Koro wadwaro ni local internal exams mwatimo jopuonj obed gi lony maber mana kaka national examiners. Gilosnwa penj giset penj skunde gi machal gi penj ma ka nyathi dhi timo e form 4 to timre nade ok buoge. Ne wa sponsor ji 40 gi wiye motero mobedo train kaka sani gi national examiners. Sama pok oluongi penj ma national cha to giseto penj kocha ma skunde timo miyo nyithi Suna West timo maber to NGCDF. Koro CDF en gimoro ma ok ang'eyo baba pok oluongowa e personal level mo explain wa wache ga mana in public to en ng'ama nigi wisdom to embe en ng'ama winjo wach. Wambe kwa yudo opportunity obro koni jaduong' baba gini konyo jogi to ni wachoko paro hapa ni obro bedo released kwa constituency kozi gima ji wacho about NGCDF. NGCDF konyo piny mana diera mantiere oseloko piny. Wan wadwaro ni devolution obed strengthened. Kendo na kwayo ni gimonego wa fight to konego wa fight gik mabeyo. Pesa mar county ema koro nego loki kaka bedo managed. Ingeni NGCDF bedo managed kama itimo proposal kise wacho ne dhi nyiewo pencil mondo loki okinyal loko nyiewo pencil mano dwaro kendo public participation. It is costly mokinyal. Wadwaro ni county bende ochopni 1.4 billion kaka koro jo Migori County pesa mar development in around 5 billion 5 billion kiriwo donor funded project gi own source and almost 5 billion. Koro wacho ni 5 billion wan gi constituencies aboro to wan gi wards 40. Kwa uondore ni nitiere projects moko makata cross gin mako mag executive, for example referral hospital and opro fall a ward more constituency more but to serve the whole county. Waka wakata ni 40% of 5 billion or the ne project haina gigero headquarters things of that. To pesa mro di don kata 3 billion makro nego pogi marom word ka wodo yud bath pesa ne makoro wang'eyo ni wan eko iga mar iga ni financial year ni to ayudo kata mana million 50 kende. Wapango go ni wagergo health center ni wapago yorni wakunygo pigni kose migo to koro wards ka kose ng'eyo ni wan to wakunyo pi to gin gadira ni pigni dhi biro. Gin gi osiptal ni dhi ger gin gadira ni yorni dhi tim mane kaka pesa ni ba devolution be bro konyo ji. Koro nego wang'i kaka pesa cha ok ni governors dwadra ni medwa to main goni gimitimo go bok inyal account for. To chikto nitiere PFM Act nitiere sani no tamwa e pesa miluongo ni peskera. Peskera a maintain gago yo moro ni from Mtemarabu to kamoro ni Adera to kendo dhi nyaka kamoro ni Biriamiti. Sani nikech pesa ni odeko nyo waseloso yo ma Biriamiti gi pesa manyo osedhi nyaka kamoro ni Masaria kendo contractor ni yo from pinyu Kitabae to pinyu ye akoni ni kia pinyu ye kidhi Manyera kok kalre to debe ni pesa nitiere konyo waselose. Nitiere yo ma kababu midhi lose ni ok kalre manyiso ni nitie kuonde moko makoro geche ok dhi nikech ni governors otero e court gidwaro pesa kera matin. Pesa kera en 40 million constituency ka constituency
and they are getting billions. Okay. Omiyo dwarore ni ji owach adieri. Nyaka go bed gi mbaka wachne. Mbaka ni mondo gima waseyudo maber nikech yore ma kata mujumbe olos through Kera, through constituency, pod gin mane county, ok gin outside county. Okay. Gin mane county. Erokamano nyo. Mheshimiwa chien kacha ne wacho ne nikech yande chien kacha ne bedo motek nyaka ni dhiro sirkal mar governor masani. To chal gima iwa handbrake matin. Iwa ngich matin. Strategy maloko. Iloko mana pattern. Macha number 1 ne wadwa nyiso ji ni nitiere tabu. Kendo wanyiso ji ma ji ofonyo ni nitiere tabu. Koro wawende sirkal matiyo ni gik ma Masara ne wacho ka. Gin adiera koso miriambo. Ka gin miriambo to gi onego ginyis jopiny pok awinjo ka giwacho ni Masara ne wacho ma en miriambo podi. Koro en gima timo, I'm reaching out to the people. Okay. Nase kono jopiny tabu manitie. Kata sani akono jopiny wadwaro neno ni ward ka ward. The governor nyaka konjini ward ka ward e higa 3 miseyudo pesa gi. Projects mage misedhie to wago kwan. Ok ibi nyiso ni ECD 140. ECD 140 molos gi single of 500 mano million $70. We are talking about 5 billion. Oko about 5 billion. Kuri nyiso ni ECD to then ECD bo kinya nyiso higa 3-4 ni aseloso 140. ECD center onego bed gi classes adi adek. PP1, PP2, ano ichako gi play group, PP1, PP2, onego bed gi jikon moro bitedo na nyithindo kata onego bed gi cho, to onego bed gi office. Nikech cho mane primary en mar nyithindo madongo. Onego ger cho moro matin molose ma joma tindo ka nyalo dhi en gi tile kich moko dhi kata gi tiendgi, moko dhi mulo kata gi lwetgi. Onego bed cho macho jatelo maber, mabed man gi pi e dhoge ma ka nyathi cha wuok to logo. Onego bed gi udi adek to gi office to gi cho gi tangi mar pi. Kakoro higa 3 iseloso 140 to wan gi skunde 400. Eni achieve bang' karang. To priority ni en mane? Ineno Victor. Magi gik umineno wadwa nudhu obedi county. Mondo wanyis ji gima devolution en. Ingeni na anmeya mogik Migori. Gik mane watimo gi pesa matin miluongo ni Latif. Podi neno. Kendo adwa nuoyo ne jopiny. Kidhi Oruba, nitiere dispensary achiel managero kan kansela. Iluongo ni deep dispensary. Onge gimose medie. Kata mafua. Kaka nawe. Ka ng'ato neno komedi go sim me joge namba. Okay. Ng'ama akanyo. Ragana dispensary no ger gi Latif. Midoti dispensary no ger gi Latif. Ondom dispensary no mago within municipality machon e dispensary mantie to kendo kidhi e county macho ma oko madiluongo ni county chon iluongo ni county councils. Yes. Kidhi Nyabisawa nitiere hospital mano chaki Latif miluongo ni Saro. Kidhi Arombi nitiere kanyo. Nitiere machielo mano chaki e cho iluongo ni Nyamelo. Magi gik ma pod exist. King'iyo gi gik machon go, king'iyo bus park mane waweyo, mano ger gi Latif, e bus park pod mantiere Migori. Man the naked truth. Okay. To en 13 years. Koro mai mineno ni in ber ka jopinyo yiere kogo firimbich 27 ka giye kecho kanya yerra kenda. Ka giye. Sani wan waur application. Ni kung'iyo kaka natiyo councillor, kung'iyo kaka natiyo mayor, kung'iyo kaka setiyo Suna West, kumeda responsibility ni, be anyalo deliver no. Gima important leadership en about delivering variables mane itimre nade. Mane promise. Erokamano. Yes. Erokamano. Mheshimiwa dwani wayudi pinjo mag jopiny ka gi weche ma jopiny nigo. Jopiny ma thuolo mari nyalo ywa tola achiel kachiel. Ng'ato rona ote ka wacho ni maka jomo yawre mosna member marwa Masara Giribe Road Rach. Ema wacho sana. Yes, okay. Aito wacho ni erokamano anya kuom ne support Suna West United FC mano ote mar Vincent Ongalo ka wuok Nyamome. Erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni maka juma kuo mar dhok ng'eny ndi to ene committee ma security otimi ang'o? Kuo mar dhok obembo wa koni otimi ang'o? Erokamano ahinya. Machielo kae Victor oyawre. Oruba Comprehensive School construction is ongoing. I can attest to that. Mheshimiwa en jadieri kendo ja kanisa ma ote mar loko owenge ka wuok e gwenge mag Masara wacho kama ne ote mar kaende kama na inyam. Stima machiro mukuro lal mathoth. Mheshimiwa konyo anena e broad base gi Opio Wandae. Gini chando wa kabisa kama na inyam. Maramogi? Hello Makajom. Oyawre.
Yaore ahinya. Ija Suna West. Atiyo maber. Ija Suna West. Maramogi? Hello. Oyawre. Oyawre machigni? Machigni? Mano ano dira John ka Suna West. Machigni odira John. In gi penjo ne mheshimiwa? Mheshimiwa Suna Peter Masara maja gwase wano. Erokamano ahinya. Ija gwase? Ana medo pake no tie matek to manya gavana motegni. Erokamano. Erokamano. Maramogi? Hello? Hello Juma. Oyawre. Bera ina waka Juma. Iluongi ni ngatelo? Iluonga ni Taliban Suna West. Erokamano John. Nyo. Musa ni wano. Okao. Ana yalo do konero samano ne to na kwa sitima to sani ko no ka jiro yero kalongo kaloso no mer mana tie matek wan amna udingu to konyo. Erokamano kanyo no pinga to negi kwaya stima to nasetero negi. Mano kotingo tagirere. Mano pesa moro ma iluongo ni special fund. Yes. Emana manyo negi pesa matero negi go around 9 million. Gero stima kamoro ni Ririba. Okay. Mariba, not Ririba, Mariba, Indonyo kanyo, en kama stima pok nodonje, to kendo sani ogero kamoro ni Kabaraza, to kendo gi kamoro ni Malera, but Kanyatega, kanyo be stima, contractor ni ground right now. Erokamano. Erokamano ahinya. Nitie mamoko nopenji ka endi. Nopenjo wach kuo dhok. Yes, kuo dhok. Nagero anti-stock theft. Sani kuma ni kwalo suna dhok, ma ng'ato nyalo biro to golo dhok mang'eny cha, norumo. Sani en dhiang' moro achiel ma ng'ato time ng'ato to nego dhiang' no gotieno. En moro mar local. To ken moro mane ng'ato nyalo biro gi bunde to kawo dhok, koro ng'ato biro e gweng' to terrorize the whole gweng'. Sani en moro mana ing'eni jokuoge be nokorumo, gin jo gweng' makanyo ido bok en the whole of Suna West, en area moro matin which is known ni nitie joma uso dhiang' to riwore gi jokuo dhok, gikwalo dhok achiel ariyo, en dhiang' achiel ariyo, achiel to ng'eny gi to be idwoko jo anti-stock theft nitiere kanyo mobedo based manogere. By the way, NGCDF manogero anti-stock theft kamiluongo ni Ngochone. Mwagero udi 17 lo nobedo donated, more fence, mwagero udi 17 the anti-stock theft team nitiere kanyo. Erokamano. Yes, and machielo en stima momkuro, waseoro the team mondo mi koponi population omedre, tim gimiluongo ni last mile connectivity, mondo mi med transformer moro, mondo mi stima kik bed ni lal mang'eny. Okay, erokamano ahinya. Victor Yaure, an a teacher on duty athiro thiring'inyi kawuok Thimlich Oinga, Migori County. Anto ajanya tike to apuoyo mana Mheshimiwa Masara kuom tich mutiyo. Penjo ma an go en ni awinjo ka owacho ni nitiere nyithindo ma timo courses mopogore opogore kakrao TVET kendo o support nyithindo moko ma welo. An gi nyathi moro kanyo to fi chande. Bende onyalo kawo nago menwa go support. Dho nawuok Nyatike, awuok mana jirandu kanyo. Gi CDF ma Suna West ok wanyal timo go mano. Yes. Mano inyalo tim gi CDF ma Nyatike. At a personal level, an gi through Peter Masara Foundation, konyalo biro yuda mondo akony nyathino nikech ok ing'eyo, ing'eni boundaries gi oketgi aketa to ng'ama dwaro kony. Koro konyalo oro ni details mag nyathino kata namba sim, to nyalo oro ni kanyo takaw, to wanyalo gochone to ane kaka wakonyo. Nikech sani gima nyaka nyis jopiny, degree ber, lakini kama piny ochiko koro en skilled labor emidwaro technical. Koro technical colleges gi nyaka watere nyithindwa, kendo tije nitiere oko. Maka nyathi oset ae technical colleges gi to bed accredited, to imanyone mana nyathini passport, tidhi Kenya Employment Authority, magin Kasarani kacha, gi passport tu. Tibro yudo ka nyathi motimo plumbing, motimo wiring, motimo gik matino tindo gi, tije ng'eny oko, ma ikawo gi to gidhi gitiya. Kamano. Erokamano ahinya. Brian wacho ni adiri makende ni gedo mar John Okwanyo TTI, it's progressing on well. Mheshimiwa nyocha oketo kite mag mise mar gedo kanyo, kendo ma en project maber ahinya. Jowa nyaka embrace TVET. Nyinga en Anet Anyango, Musna member, wayie kod tich ma osebedo kotiyo na Suna West ka. Piny nigi geno, erokamano ahinya. Erokamano, piny nigi geno gadier. Erokamano. Piny nigi geno. Maramogi? Hello, Victor Makajuma. Oyawre.
Oyara inyama irade go pibu mundi go county bargo chipengo. Machigni? Mosam mi awinjo ko wuoyo kanyo. Yes. Arwako. Awinjo kuom yore mowacho monego bed ni loso. Awinjo kowacho mago gik monego bed ni timo e budget manogono. To in Suna West? Aja kuna iskoni. Suna tena chiel tu. Suna tena chiel. CDF kugo. Erokamano yawre. Ma Clinton kawuok Oruba kama Sara. Clinton kawuok Oruba kama Sara. Mheshimiwa ng'eyo maber kabisa. Erokamano. In gi penjo Clinton? Yo. In gi penjo? An gi penjo. Thuolo mari. Apenjo mheshimiwa kama. Clinton ine yamo. To kama mheshimiwa turujo driving school. To onego bed ni o sponsor full. Nyiso ni kotini driving school onego bed ni iyagi driving license. Okay. To kidhi school kata to ikoni mheshimiwa ochulo mana pesa mar training. Mar license okochulo kor mar license ichulo penja ng'a mondo sponsor gi full. Okay, mano gima kare sani Viano Wilo kawacho wa sponsor nyithindo 172 ma watere driving school. Gima timore ni wachulo nyaka driving school nikech mokwongo kapok ibedo train timi gi miluongo ni interim license. Mano wachulo. Wachulo ne ng'ani pesa penj, wachulo ne ng'ani pesa driving. Gima ok wachul, nitie card moro miluongo ni smart card ma ng'ato koro wuotho go cha. Macha to koro kendi chak ichule yo, ok nya chule kata direct through NGCDF. Eni dhi chule kendo NTSA kinyalo paro mondo ikawe, mano ok wachul. To wachulo ni pesa training, wachulo ni pesa interim driving license kech mane michako go, wachulo ni pesa penj. Hapa ni mano be wakonyo ndi. To individual magini odhi otamo yawa ka koro in samoro se chulni total of shilling 16,000 kata 17,000. Koro in manyo shilling 3,000 ma imidi migo gi cha mar 3 years. Do nyalo paro card ma smart mar NTSA. Mar NTSA cha. Mano koro tami yawa. Mane mapani owadwa no kwayo. Lakini